Wadoke doho jiario manoyud kod ketho masea monj manotimore higa ma 2019 e magawa manyadhi ma Dusit D2 manoyo ka ji 21 owito ngimagi otwe kuom higni 30 koriw. Kanogolo ng'eto makamano, jang'ad bura Lady Justice Diana Kavedza olero ni japuonj mag weche dini mag Jo-Islam Mohamed Abdi Ali otwe kuom higni 15 moro ka moro ne ketho 14 mag konyo jonjore. Kuom thuolo mar higni 6, joma ne oyudo lal e monj mar magawa mar Dusit D2 osebedo ka rito ratiro margi. Kawuono ni doho ma Kahawa ochiwo tueche mar higni 30 moro ka moro ne ji 2 mane oyud kod ketho mar konyo kata siayo jonjore manotimo monj ma kamano manoweyo ka ji 21 owito ngimagi to jomoko mathoth oyudo hinyruok. Monj ma tarik 15 dwe mokwongo higa mar 2019 ne oweyo ji mathoth kod achiedh nade, anyuola mathoth nowito joheragi, joma thoth noyudo hinyruok kaka mwandu matara bende nokethore. Hussein Mohamed Abdile Ali ma jahigni 22 kod Mohamed Abdi Ali jaduong' ma jahigni 65 kawuono twe ne ketho mar nywako kamoro achiel kod jonjorego. Mohamed Abdile is sentenced to 15 years imprisonment for the offense of facilitating a terrorist act contrary to Section 9A of Porter. The two sentences shall run consecutively. Cumulatively, the first convict shall serve 30 years imprisonment from the date of his arrest. The second convict, Mohamed Abdi Ali, is sentenced to 15 years imprisonment for the offense of conspiracy to commit an offense contrary to Section 23(2) as read with Section 23(4) of the Porter. The second convict, Mohamed Abdi Ali, is sentenced to 15 years imprisonment for each of the 14 counts for the offenses of facilitating a terrorist act contrary to Section 9A of Porter. The sentences for the 14 counts shall run concurrently. Abdile kata kamano oyudo kod ketho machielo mar konyo jonjore go yudo bok mabandia mar miyo gi yote timo timbe njore pachoka ka jaduong' Ali bende otwe wi ketho machielo mar konyo jonjore go dak e boma ma Nairobi manyangaf motelo ne monj makamano. Kogolo ng'eto makamano, jang'ad bura mar doho ma Kahawa e boma ma Nairobi olero ni kata obedo ni ng'eto makamano ok nyal chiero joma nowito ngimagi e monjno, mak mana en gima duoko chunye kendo geno ne johera mag jogo manoyudo lal. Those who facilitated the terrorists may not have carried weapons, but they are equally complicit in the violence that followed. This is more than criminal conduct. It is a betrayal of the very fabric of our nation. It is unforgivable. Let this sentence therefore speak not only through the law, but through the sorrow of our wounded people. For those who stood with the enemy, who helped to make the attack possible, today justice answers, and Kenya remembers. Abdi mosebedo kaluwo bura mare oko mar doho tok weyo kod rambun mar shillings milion 2.5 ibiro twe jela ka doho golo chik mondo omendano oketi e akaont mar bengi okony moko kuom joma notony e monjno. Simfros Okinda, Ramogi TV. Podwantiere doho manen OCPD ma tesendo bila ma Central Doris Mwangi ne ochopo nyim doho